Puten record mano de bidang. Erukamano Sharon. Awinjo kaka wado wakili Joshua Nyamuri uwoyo kendo osiepna kendo jachama wadwa Ochieng Jera ma MC Malindi uwoyo. Ado wacho ni Sharon ni weche masifuna wacho makoro wadonjo ge sirikal gi Secretary General wacho ogin gik mochakore out of nowhere. Ng'eyo ni jogwa mane sirikal makoro omungo nyingigi machalo Ali Hassan Joho, Wycliffe Oparanya, Mbadi gi ng'ane gi Wandai. Ok ne gin just ordinary members of the party mondo ne gin join sirikal. Omiyo kane gi join sirikal ne en decision mane obedo made somewhere magi join sirikal. Kineno ng'ato kaka Wandai ne en minority leader ne drive agenda mar ODM e bunge. Omiyo gisedonje sirikal. To an kaka mfuasi mar Raila Amolo Odinga kendo ng'ama is faithful to the party leader, ang'iyoga kaka the party leader wuoyo. Gigo manyicha party leader wacho, an kaka jachama mago e maluwo. Tawinjo ka Sifuna wacho ne apologize ne jochama ni nitie state of confusion e ODM. But only last week mane chama obet kaya lobura ng'uni the Central Management Committee. Mane gi wuok kanyo magilando gik moko monego tim. Ok naneno ka Sifuna wuok after ya lobura mar Central Management Committee ko apologize officially ka koro gibet gi jochama. Because okinyal dhi e TV ti apologize to nitie structures mag chama ma en owuon kaka the official spokesperson of the party. Onego bed ni wuoyo to wacho gigi to gigi bedo a collective responsibility. Ok ni the party leader wuoyo today, after 2 days to kendo the Secretary General dhi kendo e TV, a national TV ka jopiny nenete. To weche mowacho king'iyo mos to chalo ng'ama contradict weche manyicha the party leader wacho. Tadwa ng'iso jokanyanam ni samoro chama wani mar ODM ni kibete mos to nitie joma kiluwo ni luwo weche Sifuna go ni chako ringo gi kor piny ka tidhi lal matut. Nikech ing'iyo kaka Jonet Mohamed giri samoro kidwa ng'iyo mos ting'iyo kaka Jonet wuoyo, ing'iyo kaka chairperson mar chama ma en Gladys Wanga wuoyo, ing'iyo ji kaka Professor Peter Anyang' Nyong'o med ndalo chieng' nyocha kocha acting party leader wuoyo. To Sifuna to kiketo rie wechege to samoro inyalo lal. Nikech wan kaka oganda kaka jokanyanam winjo kowacho ni ODM is nothing without Article 37. Chama ok nyalo los mana ni chama en mana mar maandamano. Hana wacho Kisumu ka ni wan kaka jokanyanam waseneno ber maandamano gi rach mar maandamano. Omiyo sani ka our party leader nyocho wacho ni wabede sirikal nyaka 2037. Wan kaka jokanyanam nitie gi ber mwaseneno mabete sirikal, kwe mwaseneno. Inyalo paro chien kacha Kisumu ka ne ji otho, mama moro nyalenda kanya, thine nonegi, nyithinde ariyo. Nonegi, to en mama mabe koro king'iyo mos to kara nyuol koro konyanyuol, to en mana nyithinde ariyo. Maga Sara mane wana plus adha jomoko mane bodies na panga Kisumu ka. Omiyo chama ok nyalo los mana ni mar maandamano. Omiyo wan kaka jo ODM, kaka a loyal member mar ODM, wawacho ni jokanyanam olo mana weche manyicha party leader owacho. To king'iyo weche Sifuna go mos to bende wacho no wuoyo kaka Sifuna, ok wuoyo kaka party leader, wuoyo kaka party secretary. Tiwinjo kaka executive director mar ODM bende wuoyo, Professor Oduro Ng'wen. Owacho ni ODM en a robust party ma oyie ne ng'ato ka ng'ato wacho pache. Kata an anyalo wacho pacha ka kaka ja ODM. To mano ok nyis ni mano koro pach chama. Omiyo wan kaka jo ODM to pod awacho ne mana jokanyanam ni waluwo mana weche ma Jakom wacho. Ka nitie change moro amora mabiro bedo mbele ka, to party nigi structures, tie Central Management Committee, tie National Executive Council,
nitie National Governing Council, nitie National Delegate Conference, plus other structures. Mabro communicate no. To kata mana MOU no, ma Sifuna kuro wuoyo ne is dead no. MOU no be signed ka president nitie, gi party leader nitie. Samo actually ODM is the MOU is dead. Ochalo nga undermine a decision mano made in front of the president and the party leader. Ome one kaka ofuesi mago ODM to puro wacho mana ni MOU no nyalo bedo ni challenges nitie implementing go. To wabeda ni walu kendo wago koko ni gigo mano wachi mondo extrajudicial killings yoru weche mag devolution manya wijo kasifuna wacho ka obed implemented. To one kaka jokanyanam kaka mfuasi mar ODM tan poda insist ni weche manye party leader wacho mane party leader wacho kai ni gini kai ni TV weche mag the national conclave ka mage ma de konyo pe mudo ji obedi mondo wawuo nikech yochi winjo ka jakomo wacho ni the country Kenya ni is bigger than all of us. Uduong moingo kata president. Omiyo gima duong manyalo konyo ji en ni wan kaka oganda, wan kaka jo Kenya wabed piny to wangi kaka Kenya nyalo dhi mbele e yo mar kwe. To kuchopo 2027 to chama ka chama biro bedo piny nikech political parties be king'iyo gi mos gimo miloso gi en ni mondo wakaw power. Kata ODM be gimo nolose en ni mondo wakaw power. To wanyal kaw power kwa go ko ke TV, kwa go ko ke radio, party bed piny to make decisions.